Jotelo mag duond bura mar ODM ma Kisumu kotelnegi kod jakom margi Paul Akeyo kod jalup gavana Matthews Owili opoyo okang' manyocha ogaye mar ODM okawo mar yiero gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kaka jatend ODM ma kojolo kinde ma pod odhi nyime kod campaigns mage mag manyo kom mar AU. Jotelogo yango ni Nyong'o romo kod bedo e komno ni mar en gi oteku mar riwo wi jotelo kanyakla kaka ne otimo e kinde machien kane Raila olimo piny Amerka. Gikwedo weche mafuong'ore wi bago nyasi mar goyo oriti ne Raila kaka jatend ODM ka gikoni Raila pok oloyo kom mar AU miyo jogo machano nyasi makamano gin jogo ma ok dwar dongruok mar chama mar ODM. Wabiro kaka wuono mondo mi waduok erokamano mokwongo ne jatendwa Raila Amolo Odinga kod the ODM Central Committee manyoyalo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o ma jatendwa Kisumu kaka jalo mabiro bedo jakom mar kukuno ka baba odich timo campaign mar AUC commission modwa bedo ang'o modwa bedo jakom. Wabiro bende mondo mi wachiw puoch kod pak ne jatendwa His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o kuom lemo manyo miye mondo mi hotel ne Central Committee sama jakom onge. Jodala wa mawacho ni wadwa timo party ne jakom ok wanyal timo party ka jakom pok oyier. Mago joma ok dwar dongruok wa kata dongruok jakom. Omiyo da kwayo jothurwa duto ma jotelo moyier ni giwere gi weche mag ilo manono. Walemuru ne jakom e piny mangima mondo jogo mowuotho irgi oyie gi weche mowacho mondo miye kura. Na mor nwachang'eyo ni Professor Anyang' Nyong'o ne osegam bedo e party kae kotelo ndalo mane baba ne onge. Kendo ang'eyo ni en gadiera, en ng'ama oseriwo wiji. Makata Kisumu ka waseneno kaka oseriwo wiwa, mosetiyo maber, moseloko kata Kisumu e yo ma waneno. Omiyo ang'e ni kodong' kanyo to koro dhi riwo wiwa jotelo.